Kamano e chal mar wach odiochieng' manyoro ka gigi duto ne timore Uganda ne penjore ni boksi mane ni kata maromo 300 kata kaka bedore gi kalo kanyo kore makelie Profesa Ben Sihanya ne intiere kar kacha kendo neno kaka chenro gi duto timore ka igologi e lori mane ni kacha kendo ne ilorogi kendo gidonjo kacha e Supreme Court ka gintiere kar kanyo mano kane gintiere e registry margi kacha kama ne intiere chal mar wach nen mane gik mantiere kacha Uganda pod nigi geno ni gik ma uting'o kacha iwacho ni e boksi ma kamagi ka koro uchomo go do ka idhi kwed duoko manolan ni William Ruto kore jatend piny moyiere gik ma kama ka ochok gi thuolo maromo nade duto ma giromo kanyo boksi ma ochomo 300 koso girom nade kendo akira chal mar kwane gin nade erokamano jo ma neno or kata winjora mogi sichegi boxes go ging'eny to gin karatese gin moko gin kata gik ma ji wacho ma kaka video be nitie to ging'eny nikech jo Kenya no ogin no yuoro wachni kabisa kendo gikelonwa weche mang'eny kabisa yamondi kanyo kendo ma wakaketo kanyo to ji nyaka bed gi geno nikech gimiluongo na evidence kata weche mane wach aneno kata wach awinjo ma court nyalo yiene magibeyo ng'eny kabisa emomiyo ne boxes go ng'eny kamano kendo jo Kenya nyaka bed gi geno to gisemiwa weche mang'eny kabisa Kenya te kata kwende ma giwacho ne giyude kura mang'eny go kwende go be kaka Kitabna Kiambu Katamna kwende gigo Bomet kata kwende be ji mang'eny mokelonwa gik mang'eny manyisowa ne nitie shida mang'eny kabisa ne gipango mambo ne gipango kod IEBC mondo